Kwano moko kuom gwenge manyaka sani wacho ni niang' osenyak makare kendo niang' osedongo e puodho. Wacho kanyo kuom dweche madero 18 ma koro niang' makamago nego be ni beto kacha kendo itero gi e puothe. Niang' makamae komedo bede puodho kacha kalore ni japur onge kuma nyalo tere niang'. Mano kelo lal mane ne japur. Tang'o minyalo tim kalore ni koro sani be nitiere giminyalo tim kalore ni yes afa koro osewacho ni kembe to koro waloro onge kumora mora mibiro ter niang'. Mano hinyo japur e yo machalo nade to ang'o minyalo tim kose onge gimora mora minyalo tim? Ing'eyo ni pur mar niang' en ohala. To ka niang' ok obeti e sama owinjore to wito kilo ne puodho. Ma ka obete koleo to japur koro yudo asara. Gima dhi timore sani en ni wadhi bedo gi gik miluongo ni jagaris kata nguru dhi donje kor gwenge. Nikech koro japur onge gi option dhi chune mondo ousi niange ne jareg nguru eka oyud pesa monyalo tiyogo. Mane gima dhi timore sani. Ilero kanyo makare ahinya matiende ni japur nyalo yudo lal moro to kinyala konyowa e goyo kwan kaluwore kod pimo kipimo kata kwan makamano kotudore kod uso niang' ne kembe kod uso niang' ne jo pimo kata jo reg nguru. En lal maromo nade ma jopur biro yude thuolo ni sani koro en kochakore dwe mar 7 nyaka sani koro dhi chopo dwe mar 12 mano ma higa ni kolora lora kia kambi niang' to nitie japur to onge gima nyalo timo. Okine ka kane giloro kambegi ne ichulo japur tan shiling 5,500 nyaka 6,000. To jareg nguru kabiro nyiewo niangi kata kogo e jumla to kigo kwano to gima no onego chuli 5,500 samoro chuli 2,500 kata 3,000. Mani ng'eni sewito shiling 2,000 wawach kamano e tan ka tan. Kane puothi golo tan 100 manero kigo gi 2,000 isewito shiling 200,000. Mano pesa matin. Ilero kanyo makare ahinya ka bende pod adwa medo paro ne Nyakaramogi